nyakora mogi ni otieno mari de kare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Imore Ramogi TV. Kama odiochieng' ma kawuono nyakora mogi wang'iyo ni mathoth ahinya magi oting'o wach mar techo oko e kom spika mar kaunti ma Migori Owino Lekoa kaachiel kod weche mag ng'anyo mag lakteche. Kopogore kod mano weche mag koth mamedo chwe pacho ka nyakora mogi bende gin moko kuom wamenyo ni weche manyien mag Imore nyakora mogi bende wamulo ywak mar governors kaluwore kod deko mag omenda madhine counties kod gima gidwani mondo tim mondo counties obed gi nyalo mar tayo tijege yo mongirore. Magi to kod mamoko mathoth ahinya bed koda chakruok nyaka giko, to mokwongo wayud thuond weche. Ji 59 owacho ni enough is enough, gigolo speaker margi Charles Owino Lekoa. Speaker ma Migori Owino Lekoa othechoko kod MCAs ma Migori ka jalupne Matthew Chacha ema oyier ne bedo e lemono. Follow up to the doctors' refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Lakteche odagi keto kokgi winjruok gi sirikal ka sirikal wuon to wacho ni gisechopo dwaro 18 kuom 19. We have also recorded at least 38 fatalities from this range, from drowning and other related accidents related to these floods. Oula ma okel gi koth machwe pacho ka osenego ji 38 ka midhiero mare pod yango ni dhi bedo mapek. Bedo thuolo ma tudori koda nyakora mogi namba 369 namba marwa marote machuok kata e Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mara YouTube marwa en Ramogi TV Kenya. Inyalo subscribe mondo ibed achiel kuom jogo maluwo weche manyien gi achiel kachiel. Kopogore kod mano, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Weche manyien gi bende nyalo luwo nyakora mogi ka oponi follower e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni loko mara iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati. Jotend migepe owinjore kanyakla mar dagi yie gi kwayo mar lakteche ni jopuonjre kata interns chulo omenda moyo 200,000. Ma timore ka jatend migao mar thieth Susan Nakumicha obogo dhiedo poni lakteche onyono piny ni ok gidogi e tich. Nakumicha wacho ni weche duto mane ochwal kod riwruok mar KMPDU giseloso, mak mana ni jopuonjre kata interns ema pod margi bende ging'iyo kaka Diana Olonde leronwa. Riwruok mar lakteche KMPDU to orem keto kogi winjruok ka gimako chung' ni nyaka sirikal chop dwaro mar interns eka ginyalo yie keto winjruok kodgi. Twak mar komiti matayo lalruok e wing'anyo mar lakteche ne ochani boma ma Nairobi, kendo geno ni nitie ni winjruok nyalo bedo ni osetim kendo lakteche nyalo dokie tich. Kata kamano, riwruok mar lakteche ne ok ochopo e twak makamano mar keto sei kaka ne piny owacho dwaro bang' twak kuom ndalo 4. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ne ok omor kod okang' makamano, kendo bogo dhi e doho madonjo ne lakteche poni pod ginyono piny ni gidhi nyime kod ng'anyo kata bang' twak. Follow up to the doctors' refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Nakumicha okoni ng'ur mane ochwal kod lakteche gisetemo kendo nyaka sani gin kod shillings bilion 3.5 mabiro chulo gope mag lakteche chakre higa mar 2017 nyaka sani e kidienje 5. Olero ni gin kod bilion 6.1 magiseiko ne tieko midhiero mag lakteche, gino machalo ka gimok nomoro lakteche go. E mbui mar jagoro maduong' mar KMPDU, Dabji Atela okwayo piny owacho mondo kohero to were gi dwaro duto 18 kuom 19 magisingo chopo kare to gichop kare achiel ma en chudo mag interns. Bende mbui mare okwayo piny owacho mondo kaw bilion 3.4 ewi bilion 6.1 oketie chudo mar interns ka modong' gini pogi e kindgi giwegi.
Tend counties ka otelnegi kod jakom mar riwruok mar Governors Anne Waiguru to korka kore okoni county ka county biro kawo ndamo mager ne lakteche ma pod biro dhi nyime gi ng'anyo. All county-specific issues, as raised by the union, were adequately agreed upon. This is therefore simply unacceptable and have left the governments, the county governments and respective employers to deal with this long unwarranted strike as they deem fit within the HR policies and practices. We therefore advise all county governments to take appropriate and necessary action to ensure that health services are not disrupted moving forward. Jatend migao mar jotije piny owacho Moses Kuria bende en achiel kuom jokomiti matayo twak bedo nyiso ichwang' mare kod lakteche ma okoni ok jo adieri. Kuria koni ochano chwalo paro mondo mi jotije sirikal duto ondiki e yor orak koa e yo maongirore. If the doctors think that we are against them, this week on Friday, I will be moving to cabinet to present a proposal, a recommendation, which if cabinet approves, all government workers, at least on the national government, COG can speak for county government, all government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. Ng'anyo mar lakteche ni odiochienge mar 41 kawuono. Nekoromogi pod wane motende kod weche mag ng'anyo mag lakteche kama riwruok mar jochiw thieth kata clinical officers odagi ni ok ginyal luwo dwaro mar governors ni county ka county oket winjruok matenge gi clinical officers mage. E ng'anyo margi giwacho ni jochiw thieth duto onego ti kaluwore kod chike matayo gi kanyakla, to mano inyalo mana tim ka okalo kuom winjruok gi sirikal mamalo kod sirikal mag counties. Jochiw thieth go bende oyango ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka winj dwachgi 10 e yo makare. Government had promised to employ 20,000 clinic officers because the number that is required according to the Ministry of Health that is behind us so that we can be able to implement the universal health coverage is 24,000 clinic officers working in the public sector. We only have 7,000. So we actually have a shortage of 17,000. None of our issues have been resolved so far. We are on the strike legally and well protected. We are not visitors in Kenya, and we are not willing to go down without realizing what we are pushing for. In any case, if you listen to what the chair has highlighted, our push is about a proper investment in the health sector, where we can have government investing money enough to ensure that we can hire the staff we need to realize UHC. Duol mar governors oyango ni gidwaro medruok mar siling bilion 5.8 e pok mar omenda madhine counties mondo konygi chopo dwaro mar lakteche masani ni ng'anyo. Kagiloso e kinde mane gichopo e komiti mar Senate ma ochung'ne weche mag omenda, duol mar governors okoni ok gibi yie mondo migi matin ne bilion 450 e hik omenda ma 2024-2025. E kinde ni mapod winjruok otamore e kind piny owacho mamalo mag counties kod lakteche ma pachoka, duol mar governors dwani chiwnegi bilion 5.8 e pok mar omwom e hik omenda 2024-2025 mondo bigeng' godo ng'anyo machal kod masani dhi nyime e pachoka. Kotelnegi kod jakom margi Anne Waiguru e mbele komiti mar Senate mochung'ne weche mag omenda, duol mar governors okoni kata obedo ni tije ne ochwal ne counties, omenda ma kore lache miyo migepe mag piny owacho mamalo ka counties tipodonegi omenda maonge kore. Gikoni mondo counties ochop dwaro margi, nyaka migi medruok mar bilion 7 higa ka higa. If you look at the ministries' budgets, for the ministries with devolved functions, you will find, for example, there's a lot of resources that is still in those ministries that ought to ideally be in the counties. Ministry of Health, we have said that very many times, Ministry of Agriculture, Ministry of Water, Ministry of Roads. 5.8 is the maintenance cost in line with the contracts that are currently in force. If we are to sustain the new basic that the doctors are asking for, counties will require as much as 7 billion shillings every single year to just sustain that. Governor Mathara Kanithi Muthoni Njuki
koro nyiso riwruok mar lakteche KMPDU ni samoro dwaro margi ok dhi chopo kare poni migawo mar omenda ok ogolo mapiyo bilion 5.8 magidwaro. It is important to know that what we are asking for is even meant to stabilize or remove the doctors from the streets. And the KMPDU should know, and wherever they are, they should hear this. If we do not get an increase in the equitable share of 5.8 billion that is ring-fenced for paying that salary increase, then we shall be lying to them. We'll just be cheating them to go back to work, and there will be nothing. Governors wacho ni kata obiro ni gitemo manyo kaka ginyalo jiwo omenda magichoko, duoko piny omenda ma itiyogo de chulo sara en gima tek kaluwore ni ok ginyal teng'o mogo lwet jotich magin godo gi kindeni. You have had many times you've been told reduce the wage bill. There's only two ways to reduce the wage bill. One is to increase revenue. And we have said to increase revenue, it has to come from the DORA. The other one, they keep saying, is increase our own revenue. We can't. Two is to lay off staff. You know very well that that is an impossibility in this country. Pending bills will forever continue being in counties as long as we continue receiving less than we should. Duol mar governors wacho ni dwaro mar osara medore kaluwore kod medruok mar kwan jotich. Giyango ni lakteche mane kwan gi gin 874 e higa mar 2013 omedore nyaka 4398 ka jochiw thieth kata nurses mane gin 6620 e higa mar 2013 sani gin 31923. Bende gilero ni ute thieth bende kwan gi osemedore kowuok 8466 e higa mar 2012 nyaka 16655 e higani, manyiso ni counties nyaka many kaka keto masinde kod gige thieth mamoko gino magikoni chunogi mondo giti kod omenda mathoth. George Bati, Ramogi TV. Nakoro mogewere kod motende kod weche motendre gi ng'anyo mag lakteche kod ywak mar governors e wi omenda madhine counties wang'e motende kod weche mag chal kor lwasi. Koth mapek ma osebedo ka chwe pacho ka osekelo ola ma onego ji 38 ma en kaluwore kod nonro mar riwruok mar Kenya Red Cross ma wacho ni koth mapek medo daro ji e gwenge ma Thurka kendo mwandu bende medo kethore. E kaunti ma Homa Bay ji ma kwan gi ok tin ne 8,000 oseyudo sandruok e gwenge mag Karachuonyo kendo thothgi ojote sikunde. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler matut ewi report ma otendo gi weche mag chal kor lwasi. Kaluwore kod koth mabup nigi oula mapek mosekelo lal, riwruok mar Kenya Red Cross olero ni maromo ji 38 osewito ngimagi kaluwore kod oula makoch. We have also recorded at least 38 fatalities from this range from drowning and other related accidents related to these floods. E county ma Homa Bay, familia moyudo midhiero mokel kod oula medore ka nyaka sani maromo ji 8,700. Oula osekelnegi chandruok e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Ji ma oula odaro ojote kembe 3 magin skul primary ma Kobuya gi Osondo, ka familia bura bende ojot Simbiko Gembe dispensary. 8,700 people have been affected. This includes 1,057 families who are now in camps and another 700 people who are staying with their relatives or they have other alternative. Puothe marom 464 bende pio ulose yoro gi cham eigi. Gwen marom 3,000 gi jamni 40 bende pio ulose nego e gwenge ma Karachuonyo. E gweng ma Machakos, ndege mar obila oreso nyathi ma jahigni 5 ma pio ulanyo geng'one gwenge Mandwani Maniata e county ma Machakos. Yango ni nyathino nyocho dong chien ka jonyuol ne nendo nyong'wech ringo ula mapekno. E gikone to ne oduoke ne jonyuolne. E county ma Kirinyaga, luoro kwako ganda kaluwore kod oula ma thicho jodak e kundegi mag jot kaka Kagunda kod Githuku. Aoche mathoth opong' kendo momo modonje miere ma oketho elni mathoth. Then tukienda pande ya Kirinyaga West, kuna familia zinafika 75 ambazo zimeathirika, zimehamishwa hata makwao sababu maji imekuwa mingi zaidi, na kuna zile tunajuanga familia nazo zenye ziko pamoja ambazo ni zaidi ya 20. So kwa jumla Kirinyaga County tumepata familia zaidi ya 600. Report mogol kod riwruok mar Msalaba Makwar kata Red Cross Society of Kenya olero ni maromo ute 25,000 gi 30 oulose donje kendo weyo ka kuom gi maromo 11,000 mar utego
oulose dare ji. Bende giyango ni ji maromo 11,275 odong' nyalija bang' oula darogi. Nyaka sani maromo ji 17 pod imanyo bang' oula lal kodgi miro. Sikunde maromo 24 bende oulose ketho, ka Kenya Red Cross wacho ni che maromo 4,824 oulose lal godo kendo osenego. To kuonde mopogore opogore mag apaya ma itiyo godo 15 madongo pacho ka bende oulose ketho. Magi timore ka meneja marango weche mag midhiero ka Kenya Red Cross wacho ni mago mana midhiero ma wiye kendo ji oganda mondo ikre ni midhiero makoth mago oula mabiro ma wacho ni nyalo bedo mapek kipimo gi mosetimore. This therefore indicates that we are likely going to have more flooding because 110 millimeters of rain in 7 days where rain has continued. Mana kaka koth medo mi oganda mathoth ndonyo ng'wech kendo wuok e miregi, jokor lwasi ji oganda mondo bed motang' mana kaka mwanda chich gogoya. Ma biro reso gi midhiero mabiro kod koth mag oula. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowere gi mag koth nyakoro mogi wadhi nyaka Migori kama spika mar od bura ma Migori Owino Lekowo choko kod MCAs ma Migori kendo jalup spika Matthew Chacha emoyier kaka spika ma Kojolo e kinde ma MCAs rito biro yiero spika manyien. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero, Lekowo itudo kod tayo chenro mag od bura yo ma ok ochopo dwaro mar chik. E kinde mar higa achiel kod dweche 8 nyaka ne yiero Owino Lekowo kaka spika mar od bura ma Migori osebedo ka okedo kod lwenje mathoth ma oting'o cases mane ochwal e doho makwedo yiero mare kaka spika mar od burano. Kapo cases mag doho mane ochwal mapingo yiero mare koro pok orumo, MCAs ma Migori othulo Owino Lekowo oko kaka spika margi. The Constitution and all other relevant laws give members the mandate to elect and to remove from office. So this afternoon they have removed the former speaker, the Honorable Charles Owino Lekowo. Ji 59 owacho ni enough is enough, gigolo speaker margi Charles Owino Lekowo. E twak mar thichoko Lekowo kaka spika mar burani mane ochwal kod MCA no Makaletho Masakungo ne ong'lwedo kod MCAs mag od burani ma bende seyo Lekowo kuom rem tayo burani makare kaachiel kod tiyo marach kod omenda. To wan gadiera ni chandruok mwasebedogo ng'eny gi koro dhi rumo nikech kaluwore gi kaka members neno nitie gik mosebed ka gidwa ni mondo tim e yo ma gidwaro mondo mi okonyre to osebedo gi digni. Mwatiyo kod assembly ka en pesa mipango e chenro maran iga dweche 12. To samoro nyayudo ka wapango weche, wapango chenro gi pesa monigo bed ni ran dweche 12 to dwe mar 5 chak dwe mar 1 nyaka dwe mar 5 pesa osarumo. Kwa penjo spika ndio spika pesa orumo nade? Mondo wabed piny mondo wang'i kama pesa odhiye gi kaka otiyo spika wanyana kia kama pesa odhiye. No okachul members kuda kia kama pesa odhiye. Kwa penjo spika osejo moko bin quality kia ni joma kwelogo gin mibro makgi to members ochima ng'oma to thagore. Jatend kweth mathoth e od bura ma Migori Ken Ouma wacho ni MCAs pok ochulo omenda mathoth ka spika magithucho okoni ok osebedo kayango gi omiyo chudo koro deko. Wasebudho ka pok ochulwa to nikech chenro osebedo ka ok ring maber to ka members no dhi penjo mondo migi duoko to apani spika mane nitie no kodwoko mano morowa to chako wewa kendwa kanyo koro nodang'ni koro waneno ni kare kok odwa tiyo kodwa to wakonyre kendwa. Emomiyo wayiero acting speaker ma en deputy speaker mondo tawa kwadhi mbele. MCAs bende midhiao ma kawuono ne okwongo temo bedo kod twak kod spika kapok othicha oko wachno Lekowo ok osebedo ka koro chiko ite ne gik magikone ka bende mosethiro chenro mag od burani. Nyaka sani jalup spika ma od burani Matthew Chacha ema koro MCAs oyiero kaka spika ma Kojolo ka bende wuon osingo matiyo makare kod MCAs. I want to thank all the members of the County Assembly for showing confidence in me and my leadership and hope that God will grant us a smooth working relationship and be able to face the challenges that there are and overcome them for the good of the people of this county. Komar spika ma od bura ma Migori osebedo maliet e kinde duto kama ok kinde mokwongo magithicho oko spika margi.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Yakoro mugi wasudo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya koro sundo mondo chuga put moyiedhe mar nono gima nyocha ne okelo masira mar ndek kalapapla manonego jatend jolweny Jamadar Francis Ogola. Azimio bende osewalo jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch gi seneta ma Kitui Enoch Wambua kaka jotelo monego nywandi apudno kowuok e od bura. E ote ma osom kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi, Azimio dwaro ne anyuola mag oganda manowito ngimagi bende nywandi apudno. Jatend jolweny Francis Ogola notho tich ang'wen mokalo e masira mar ndege, masira ma bende noweyo jolweny mamoko 9 ka owito ngimagi. On the death of General Ogola, the parliamentary group shared deep condolences with his family and the families of all those who perished together with him. Further, the PG called for a judicial inquest into the accident and death as opposed to mere investigation led by the military that is close to civilians. We also demand that families of the victims be independently represented in the investigation and inquest. I must hasten to add that we have authorized Honorable Anthony Oluoch and Senator Enoch Wambua to lead a process of establishing a parliamentary inquiry, a joint parliamentary inquiry involving both the Senate and the National Assembly into the unfortunate death of General Ogola. Already, we are seeing worrying signs. We have noted that Mr. Ruto set up a separate investigation team away from the one gazetted by its Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. Erokamano nyakora mugi kuom kete Ramogi TV e thuolo ni adwa ni mondo mi kaw yweyo marwa mokwongo to kapok atimo mano nitiere moko kuom ote ma useoro ka Eric Nikodemo kawuok chunge Kenya Mkago Bati wacho ni amos ni odhiambo minde kod jakom boda boda wacho ni piny obago sirikal mar Ruto. Okay. Lucky Akoth kawuok Seme Kader wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya kendo wanene gi mama na Caroline Anyango ma Nyalego Barding. Erokamano ahinya kaendi. Aneno ka Dan Odiero maminyenya school wacho ni akwedo momak gi go japuonj maduong' mar school ma tot. Okay, keni mana to ogolo kanye pani inyalo miwa ler kotende kod wachno mondo wang'e kore. Odhiambo misinga amora ahinya gi Ramogi TV nikech omiyo winjo weche gi kukugi duto te. Erokamano. Aneno Ramogi TV chal mar piny mar Kenya chal ni gini ka wang'iye to chomo bugo omiyo dwaro mana dhi e pinje maoko mondo arit bang' higni 5. Jakom Gideon Ochuka wacho ni odoge lamo matut. Okay, weche nitiere ka mathoth ahinya nyakwa Ramogi. Moko bende yawandiko ma ok wang'eyo tiendgi. Koro king'e ni nitiere wach moro ma ok wang'e tiende timiyo ripota moro manitiere gweng' mondo inyosnwa tiende yo makare mondo jopiny ong'eyo. Fide mar Mikei wacho ni neno news yo makare mora ahinya gi weche manyien. Ong'wena Elias neni achiel kachiel chendo mar oimore ka nitiere paw ndege Kademka kendo wacho ni kod min iluongo ni Sharon. Okay. Tinga Unyarato bende nitiere ka chieng' ka nitiere Lego Pap Nyadiel wacho ni amor gi weche manyien. Oguda ka Yesu on wuod Lord Vikus wacho ni nitie kama interns ichule 200,000 ng'ato ka ng'ato mano to senior doctors chame adi. Wacho ni an bende adwa ni mondo kare adogi school abede jachuo sindan kata jathieth. Okay. Toti Cardinal mar Jomiel nitie Migori wacho ni MCS magwa denya keto tekre magiketo e golo speaker no etiyo ne jopiny to dongruok dekoro obedo number 1 e Migori County. Okay, mano kalure koda Toti. Koro mogi yiena mondo mi akaw yweyo machuok gi kanyo pod wan gi weche mathoth ahinya weche manyien. In bende med ndiko na kotenre gi weche manyien ma wakelo ne otieno ne kimia pachi kik idhi mabor med mana keto Ramogi TV.
Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100. Kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100. Kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa. Nikaniambia daddy toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mogi Ajong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Machiegni kendo yudo weche manyien achiel kachiel kokalo Ramogi TV nyakora Mogi kaka nasingoni wan gi mathoth nyakora wadhi nyime. Nyaka sani ji maromo 7 koro setho kaluwore kod masira manoyudo yie e nam Baringo ma obiro tok ringre 6 mayande imanyo yudore okinyi ma kawuono. Ka olero wachno komishona ma Baringo Stephen Kutwa wacho ni ringrego ne oyudi machiegni kod chula manie nam Baringo no. Yieno mane oyudo masira chieng' Jumapil ne oting'o ji 23 mathothgi ne gin nyithi sikul. Ji 16 ne oresi tok apaka loko yieno. Our divers and our marine officers were able to trace the bodies around Kokwa Island, and the bodies have been successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. All over Kenya right now, we don't know what's happening because there is a lot of accidents all across.
And this one is one of it, in which it's not expected because it's within water bodies. So we shall pray God, all of us. I think there is a lot that we need to do as Kenyans towards saving lives of our citizens all across. So urgently we need life jackets here as soon as yesterday. Jodak gwenge mag Gwitembe kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho tiek ywaruok ma osebedo e tong' mar kaunti ma Migori kod Narok. Giwacho ni pod gidak kod luoro nikech ywaruok ma ikelo kod lowo malachne oingo eka 50. Jojuma leronwa. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migao marito kwe pacho kae osebedo ka singo matikoruok ma osebedo e kind ogendni ma odegwego mag Gwitembe e kaunti ma Migori kod Ang'ata Baragoi e kaunti ma Narok. Jodak go wacho ni nyaka sani onge okang' malong'o ma osekaw kod piny owacho e kelo kwe. Inaonekana sisi si wa Kenya kamili, kuna kasoro fulani, na tunaomba kwamba tuchukuliwa kama wa Kenya, na tukiwa wa Kenya tulindwe kama wa Kenya. Monj ni oganda kod kethruok mag mwandu pod timore e tong'no mar Gwitembe kaachiel kod Ang'ata Baragoi, gigo ma ikelo kod ywaruok mag lowo malachne loyo ekas 50. Juma ma okalo jopur mathoth ma opidho cham e loni ma osebed ka ilaro kuom higni mathoth neyudo ka odombgi ekas buora obeti. Ng'ombe zetu zinapelekwa, chakula chetu kimeharibiwa, lakini tuko na serikali ambayo tulichagua kwa kazi hii. Hawatujali. Tuko na mbunge, tuko na rais, tuko na BS. Vitu ambao nimeona huku ni vitu za maajabu, kwa sababu kuna mimea ambao imekatwa, mahindi, kuna viazi ambao zimeng'olewa. Sasa hivi familia kama 100 zimeathirika na hawajalima, na vyakula vyao ambavyo walikuwa wamelima hapo awali vimeng'olewa, mahindi yamefyekwa. Moko mjipur gi sani ok nyal kata chopo e puothgi mondo koro ging'i chambgi nikech luoro ni dek monjgi. Tusaidie. Sisi tunateseka sana, watoto wetu hawasomi, hata hatuendi kwa shamba. Tumekatazwa kulima. Tukienda tu kuinama tunafukuzwa na marisasi. Tuchui chenye tutafanya, sisi tunasumbuka serikali. Tunaomba mtusaidie. Moko mjotele kaunti ma Migori mane otimo limbe e kama ywaruok nitiere ni ne oromo kod rawere mane dwaro monjogi, ka bende ne oresgi mana kod obila mane okogi. Hata wakati huo tukitembea, kuna vijana walikuja wamejihami kutaka kuvamia, na tukikuwa na security hapo, na tunajiuliza kwa nini step isichukuliwe watu wetu waweze kuacha kuuawa katika hizi maeneo. Monj ma osebedo tong' kaunti ariyogi ma oting'o Migori kod Narok osekelo midhiero mathoth ma oting'o thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kethruok mag mwandu. Kwetu pale tuna amani, tunateseka kipindi kirefu. Mimi bwana wangu alikuja akauliwa nyumbani, nikapora vitu kwa nyumba ikaisha. Serikali mtusaidie. Serikali ya Kenya itusaidie. Kuna watu ambao wameuliwa. Moko mjogo modak e tong' Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe bende osedar nikech ywaruokni. Tumetolewa mashamba kipindi kirefu, atulimi, tunateseka na njaa. Jodak mag Gwitembe kaunti ma Migori wacho ne gisesandre kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom rem e kelo kwe kind kaachiel kod ogendni mamoko ma osebedo ka yware ni wach loni. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi ka koro ni wang'iyo motende kod weche mag ng'e gwengewa. Adoni mondo mi anyisi ni kawuono ni Millicent Adhiambo luoro piny Nyakoromogi kendo chopo e gweng' ma iluongo ni Obuolo ma bende yudore Kisumu. Ok ang'eyo ni nying mar Obuolo ni ochakore nade, to diponi nitiere gimoro ma otude kod Obuolo mati koso en nying manowuok kama chalo nade. Mane momiyo Millicent Adhiambo nodhi mondo miyo fwenyane ni to nying mar Obuolo ma yudore Kisumu nowuok nade. Winjane koro sigana koyangonwa kaka nying mar Obuolo ne ochakore. Nyakoromogi arwakini machiegni telo machielo e chendoni mar ng'e gwengewa. Odiochieng' ma kawuono, kalapapla pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu, kama kawuono ofuyo kawuok e sub kaunti ma Seme ma obiro ma opiyo e sub kaunti ma Kisumu East e gweng' ma iluongo ni Obuolo ma yudore e ward ma Kajulu.
Nyakoromogi, kiwinjo nying mar Obuolo, ang'o mabiro e pachi? An kaka Nyakoromogi, Obuolo kawinjo, en mana chiemo. Chiemo ma bende thoth oganda gi dholiech ohero kate miluongo ni mushroom soup. Nyakoromogi, iniparo nade? Machiegni, ka wachako Nyakoromogi, wawinjo anena pach jogweng' ewi kaka gin gi paro kotenore kod nonro mar nying mar gweng' mar Obuolo. Ne nitiere liete mang'eny mano chwere mag biye gi. Koro Obuolo ne jatiega iye kanyo. Kendo dhano ne pudho Obuolo iye puodho no. Koro mano jodongo obedo piny mong'iyo ni ere wani mondo mi walose. Nying mar Obuolo ne manyak wachake. Ok ayango maber gima miluongo ni Obuolo nikech an wendo. Anan ng'ama kamachielo to biro daka. Gima nyalo chak beng' Obuolo ok anyal ng'e maber nikech kana tin tadongo tayudo ka Obuolo ni en kama. Ok aneno gimoro amora ma iluongo ni Obuolo. Koro napenjo joma dongo na to nok ginyisa ni wan bende wayudo kaka iluongo ni Obuolo kaka kamano. Ok ang'e ni ne nitiere e pap ka ne nitiere Obuolo moro ma ipidho kani. Ok ang'e ni en Obuolo ni ema ne ji oneno ka ng'eny area ni omiyo chake no Obuolo koso ne en ang'o mane timore. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nying mar gweng' mar Obuolo, we koro wawinja ni adieri kowuok kuom jalno mane nitie mondo lenwa ni to ere kaka ne ochak gweng' ni Obuolo. Onyuola e gweng'ni higa mar 36. Paw ni anong' kiluonge ni Obuolo. Gome ni iluonge ni Obuolo ne en pap monoriwo Kajulu korka tugo. Tugo mar Kajulu tugo ka ne en tugo mar kuodi machon mane ni ji nyalo tero buru watero tuk ng'ane pa Obuolo. To ni tugo tuk adeka. Kajulu ne ika kadero gi konya. Kajulu ne go mpira ka. To mokwongo ka Kajulu pogo mpira gome ni iluonge ni Obuolo. Obuolo ne ng'eny machon miluongo ni Obuolo juok ne en paw ni kichung' gi chien to rachar koro ji luonge ni pa Obuolo. Ne onge ja Kajulu ka miluongo ni Obuolo. Kata oganda manie Kajulu ka nyikwa Obuolo kata kumanyo ni wadwaro gundi jok Obuolo ok inyal nwang'o. En gima ni iluongo ni Obuolo. Obuolo noti e wiye mang'eny. Obuolo ma joluo luongo ni Obuolo juok gi. Koro ka ni wuotho gi chien to tho rachar. Ko iluongo wadhi tugo pa Obuolo. Wago mpira pa Obuolo. Kata men pa Obuolo. Koro Obuolo nobed ka gik moko rumo e piny nyaka Obuolo be koro tiende ji kia mane otieko nikech en kama ne ji ohero mane ji tuge. Mane kaka ng'eye nikech onge oganda ma Kajulu ka miluongo ni jok Obuolo. En Obuolo mane ni piny ni joluo luongo ni Obuolo juok. En ok chame. Gweng' ka gweng' kata ng'ato ka ng'ato obedo ka kod chia moro ma humbe landore kendo ji ong'e godo. Mar gweng' ma Obuolo to gin mage. Nying mar Obuolo ni pok orumo. Kare kikelo skuli ni ka omiya mana Obuolo. To Obuolo ni skuli obiro ka ne paw jopiny. Ne gin puothe jopiny ma jopiny ne tuge no ema ni tugo kende. Nyaka skuli bi ka onge gima osepur iye ka ni puodho. Ne ji wacho ma wadhi pa Obuolo. Gweng'wa ni olandre kalure ni nyithindo mantiere ma kijende ohero tuke, ohero gik mabeyo, mpira ka gigoyo to ting'o nyingwa malo. To bende gweng' ma Obuolo osedongore nyaka nochakre e higni machien go. Dongruok to nitiere nikech aneno kane wadonjo ka ne wayudo kaka bungu ma kata Mennonite ka ne bungu. Koro an mane wan ka kod dala moro ne ni piny ka. Koro magi duto te ne bungu. To gi sani koro dongruok osebede. Kigero sikundi ni higa mar 44 ka ochake 43 kaka koro igere ne pok ang'e higni ahinya kinde no pod atin. To wasome e pap kacha e od lum. Igere ka ndiko lowo. Higa mar 44 pod wandiko lowo eka japuonj biro ng'iyo. Obuolo osedongore nikech okelo na somo ka. Wan gi secondary ka. Koro wakwane mane gima okelo maduong'. Kajulu rome kata wach moro weche mag siasa be gikelo ka. Koro mane ber mwaneno nikech nyithindwa somo Obuolo. Nyithindwa be koinok sani no ka gituge e pap kanyo. Dongruok mwaneno maduong' ma dang' awachi en mana skul no. Mane dongruok maduong'.
ma opogore gi mano to dongruok mwaseneno e area wa katonge. E seche ma jogweng' kwano dongruok nyakwara Mogi, wayudoga ni rem achiel ariyo adek bende kikore iye kae. Jogweng' kata jodak ma obuolo ni kod rem mage magigombo ni kotimnegi to gweng' ma obuolo nyalo bedo kama ber kendo nyinge nyalo dhi malo e yor dongruok mondo gine lokruok. Rem ma wan godo mokwongo en security. Security marwa rach, alwora marwa ni rach mogik. Kendo dhano tho makata kidhi malo ka bute ma kama nitiere ni nitiere ng'ama otho, kijana mano negi mane dho yuka. Mar ariyo ndara mubire ni kano ka ndara ni chal, ndara okethore ma kidhir ng'ani jatelo nyisi ni jatelo kidhir mbunge nyisi ni ndara ni mar gavana, kidhir gavana nyisi da chempi, kidhi MCA gipangi mana kamano. Rem ma wan go en mani koth, kaka sani en diere koth. Jotug mipira chandore kabisa nikech pap otimo pi kaka gitug onge, to koro wan wakwayo ni mondo kaka ka nitiere kata jomkony manyalo biro medo konyowa mondo mi walos pabwa ni obede standard mamalo, mondo kik tugo manwa tugo cha orum o maintain mana ka odhi mbele nikech wambo nyuolwa wayudo ka ji tuge pabni. Awani ka julu mangima wan gi chandruok korka somo nyithindwa. Onge sanduku ma nyathi ka jul ma nyithindo nyalo nyakach kada seme kada loka na dhi obolo boarding. Jopuonj nitie manyalo puonjo boarding kaka pinje moko. Mane remo onge boarding boys kata girl manyiri nyalo bede ka boarding mar nyiri e skule ma ka julu te. Mana kamano nyakwara Mogi gi kanyo mwachopo gode giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Sani kiwinjo nying mar obuolo kata ng'ato pakore ni oja obuolo manosomo e skul primary kata sekondar ma obuolo, to ing'eyo kaka nying mar gweng' ma obuolo monyuolo dongruoge makamago kaka mag skunde ne obiro kendo nochakore. Kao kamano to riti masani warom kendo juma manyien kuma biro duogo ni e kod nonro mar gweng' machielo, omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' joy marwa mar Ramogi. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyalo luonga ni Nyaboma. Machiegni bang' winjo sigana kod lere wi nying mar obuolo nyakwara Mogi donjo weche mag ohala kama telo mochung' ne rito ngima oganda piny mathurka NTSA omiyo chik mondo chiw lesen mar ng'wech ne kambi nyamburko mar Sampa Cabs kaluwore gi pend chike matayo chenro mag wuoth e pacho ka. Okang' ma kama biro bang' kambi Sampa chwalo ng'ur margi nikech NTSA nyocha omayogi lesen mar ting'o jowuoth. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, nyamburko mag Sampa tayoga chenro maggi mag wuoth e apaya ma Nairobi kadhi Kisumo, kendo en kod nyalo mar ting'o jowuoth 7. Magi biro bang' kane kambi nyamburko mar Sampa ne oringo dhi omako bura ne duol mar NTSA kuom ne mayogi lesen mar ng'wech. Sampa yango ni ne gichwalo ng'ur kaluwore ni derepe mekgi ne isiko imako kane ichunogi mondo gigol fwai nikech onge mag lesen, rang'uk ng'wech kod rangi maratong' ma geche jowuoth owinjore bedo godo, gino mane ong'uko yoregi mag tich ka giyango ni mijing'o duto mane giketo e manyo lesen mag ng'wech nosebedo ka gore lwanda e nyim duol mar NTSA. Jomochung' ne weche mag ndara miluongo ni NTSA nokao license marwa mar operation kata wanyalo wacho ni kitambulisho mar tich ma okosebedo mayot tiyo nikech ing'eni sama ionge kitambulisho ma mi thuolo mar tiyo ichalo ng'ama tiyo kapondo ma kes nchodhi e court ma ero wanyalo wacho ni bura oduogo korwa koni. Kancha gionge kanyo cha winjo matek nikech nocha wategemea customer magikelo magiwuok Nairobi kendo tie macha wagolo kama odake kwa kelo kadhi Nairobi. Kata obedo ni duol mar NTSA ne wacho ni pogo geche Sampa e kidieny mag jogiwegi kod mago mag taxi ne osebedo nigi matek kaluwore kod jowuoth 7 maduto giting'oga, nomiyo paro mar miyo geche Sampa lesen gi 10 counties pok ne gigolo. Weg Sampa to yango ni mano ne ok owinjore mi magi lesen nikech nyamburko mekgi ni kod logo mapogo gi kod geche mamoko. Sampa en kambi mantie gi logo. Inyalo neno no amora kata Vox City ni wani mano Sampa. Ki ng'ato wuondi ni Sampa en gi logo. Koro kineno logo mane ming'e ni Sampa. Ewi mano kalure kod wach mane piny wacho ne obwogo.
mar golo oko e apaya nyamburko matindo kaka mag Sampa. Gikwayo jatend migawo mar weche wuoth Kipchumba Murkomen mondo otim nonro ka giwacho ni masiche ok thor kel kod geche matindo kende. Bende omedo jiwo jowuoth kod derepe mag geche mondo omed rito chike mag apaya. Dakwa mana cabinet secretary mochung' ne transport Mheshimiwa Kipchumba Murkomen mondo ong'i matut, wakwayo otim nonro. Ok en mana geche matindo gi matimo ajali, lakini once in ndara o involve ji mang'eny. Geche matindo gi bondiko ji. Sani tich wang'e ni onge Kenya. Ondiko ji mang'eny. Koro kapok gichopo mwisho mar golo chik mar golo geche matindo no, otima nenro to luong stakeholders mag geche matindo gi ong'i ni tang'o minya tim. Kanotelnegi kod jakom margi Aden Kamudho, bod mochung' ne winjo ywak mag lesen ne geche wuoth Transport Licensing Appeals Board bende ogolo chik ne kambi mar Sampa mondo ne geche gi duto olure gi chike mag apaya kinde duto. Chike mamoko mogol ne kambino oting'o rito nyamburko magi kokalo kuom keto gi maler seche duto, golo dirisa mar otenge e geche gi maong'ere gi dholiech ni tinted windows kata windscreens, rango kwan seche mag ng'wech mawinjore pile ka pile. E ng'eto margi, Board mar Transport Licensing Appeals oyango ni en tij duol mar NTSA chiwo lesen ne nyamburko moro amora pachoka kaluwore gi pend chik matayo weche mag wuoth thurka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ramogi, Jo-Kenya makwan gi milion 1 dhi yudo konyruok e bwo chenro mar Ndoto Zetu ma itayo kod riwruok mar Safaricom Foundation. Safaricom Foundation olando chenro madhi muonyo siling milion 210. Chenro mamenyo jiwo sectors mathieth, sekta mar somo kod siro chumi mar jopiny. Ndoto Zetu geto konyo jopiny e pachoka e jiwo dongruok margi kendo bero ngimagi kokalo e siro gi e yore mopogore opogore. Thank you. Safaricom wants to continue to celebrate with Kenyans and to improve the lives of Kenyans in every small way we can by giving back and also acknowledging that there's much more you can do beyond all the profits that we make. You don't impose projects on people, but Kenyans have invited us to partner with them. It has been a great joy to see lives being transformed because of the little contribution that we make in support of their ongoing activities. Boniface Anaya ben jatim ohala mar pie kardak ma Kawangware 56 e kaunti ma Nairobi e jaloch mar bonus mar siling milion 1.6 e tugo mar Shabiki Super Jackpot. Anaya nyo lieko makari tuke 14 kuom 15. Samuel Jane koa Kino bende oloyo siling 264,100 e tugono bang' lieko tuke 13 kuom 15. Jofwambo magwa nochopo e kar dak mar Boniface manitiere Kawangware kendo twak kode. Olero mor ma en godo kuom loyo omenda makamano makoro dhi tiyo godo e bero ngima mare. Aguch Jackpot sani omedore nyaka siling milion 7.6. Sasa jamani, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Afya naye tulikuwa tunakosana kidogo kidogo, lakini sasa wakati aliniambia hii kitu iko serious, maisha niamini, nikasema mimi naona watu wa kwa TV wanapata hii pesa, wanaambiwa wamepata, si ndio? Lakini mimi sijaiamini, sijaiona ni huku watu wakisema watu wameangukia Shabiki. Unless hata watu huku wakiona hii ndio wataamini kweli ni ukweli. Okay, nimejiunga na Shabiki hii mwezi wa 4 na nikaanza kucheza tu hii mwezi wa 4, lakini ilikuwa tarehe 13 ndio niliweka my first Super Jackpot. But hiyo wakati sikufua dafu, nikasema sitakufa roho. Nikajaribu mara ya pili, nikagonga.
Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza Tune moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile Buch jopiny. Tuntie kunde moko bere japiny mano golilo unalos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni koro wadonje weche mag tuke. Tim mar adhula kata tim mar Bunge FC kotelnegi kod captains magi Aaron Cheriot kachiel kod Otiende Amolo notelo ne jotugo mamoko e Mokomisoma e alap ma Ulinzi Complex kaka yor chiwo luor ne manen jatend jolweny mosenindo Francis Ogola. He was here with us, trained alongside. He had his annual fitness checks and said hi to us in his usual manner. It's sad that we never met after that, but we thank him for the opportunity that he granted us as Bunge FC to be using this facility. We pray that may God grant comfort to his family, his military and both nuclear family and the extended family from where he came from. We lit candles, we came here by 5:30, we did special prayers and we also observed a minute of silence for him. We pray that in the fullness of time, we may know after the investigations promised by the President exactly what happened. We pray that his soul may know eternal peace. Kaka yor medo rang'eny mag jogo makudho firimbi e tuke mag adhula mapacho ka e lig duto, riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF bade ma Murang'a odhi nyime gi timo tiegruok ne ji migeno ni biro medo kwan mag jokudh firimbi.
Ore maromo 23 kalo chako timo tiegruok margi odiechieng' ma kawuono kama en thuolo mar dino fuok mar nok mar jokudh firimbi mokwako league ahinya to mago mag division mokwongo gi mar ariyo. Jogo mabiro tiko kendo sidha Yanga bende biro bedo gi ting' mar puonjo jok mamoko. Your face can see in between. From here, I do believe there's a number idea because we have very big shortage of referees in Murang'a County. 2, if you look at Kagema, we have about 4 to 5 trained referees. So the moment we have a tournament or a league match, we get referees from Kihalo, from Dhika, to come and officiate games in Kagema. Na wakati referee amefanya kazi yake vile inatakana, wale wanamshutumu ni vile pengine hawaelewi sheria. So hivyo tuiangalie kwa pande zote mbili. Ikiwa amefanya kazi yake vizuri vile inatakana, tupongeze referee kwa kazi mzuri amefanya. Ikiwa atakosea kwa sababu binadamu ukosea, pia tunampa nafasi ya kurekebisha. Bad migao mar Kenya Tourism Board omakore gi kambi mar Inchcape Kenya ma en kambi mar uso mitokni gi apiko e chwalo weche mag limbe pachoka. E chenro ma kama bad migao no geto chwalo weche mag limbe kokalo kuom joriembo mag pikipiki maromo 1,000 ka kuonde mag limbe mopogore opogore biro lime counties duto 47. Piem mag pikipiki manengo geni malo osebedo ka idho pachoka ka thoth ji limo kuonde ma yudore e kor gwenge. Ma ochiwo thuolo ne Kenya Tourism Board mondo tigi kambi ma uso pikipiki e chwalo weche mag limbe ne jonyiepo magi. I'd like to say that Kenya is known for its breathtaking landscape and diverse terrain, and we are gearing up to become a hub for adventure touring enthusiasts. We are looking to attract more than 500,000 riders across the continent to come and tour Kenya and experience the diverse offering and experiences that we have as a country. Team mar KCB matugo tuke mag volleyball kidieny mar Wakeni biro wuok e pachoka odiechieng' ma kiny mag yuoro e tuke mag pinje Afrika kano wuoyo kinde mane timno goyo negi oriti. Kocha mar KCB Jafeth Munala olero ni en gi geno mar timo maber komedo ni timno setimo ikruok makare. Edith Wisa ma en kapten mar KCB owacho ni timno oting'o jotugo matindo kaachiel kod mago mane kod lony mar ariya. Tuke mag pinje Afrika kata Africa Volleyball Club Championships ibiro bagi e boma ma Cairo e piny mar Misri e kind tarik 24 dwe ni nyaka tarik 5 dwe manyien. From my teammates, we just want to urge you and tell you that as a team, you are going to give our best, you are going to fight. Each and every person will get a chance to be in that field. We'll know that you are carrying Kenya on our backs and you are carrying KCB on our backs. So we are going to do our very best and we are not going to let you down. I'm happy to tell you that the team is ready for this championship. As I've said, we are going to fight, and at least if the worst comes, we'll be number 2. But we are aiming number 1. Kawasuri nyakora mogi kama korwa tieke weche mag tuke wang'iyo tuke mag lig mar piny Ingresa kama tuke adhula mag lig maduong' mar piny Ingresa biro dhi nyime otieno ma kawuono ka wang' ji duto biro bedo alap ma Emirates Stadium kama Arsenal